Ya Ramogi kamano kuom kete Ramogi TV saa 3 mar otieno tarik 10 dwe mar 10 higa mar 2024 odiochieng' ma bende warango weche ma otenore kod rito alwora. Odiochieng' mihinge wacho ni Mazingira Day. Piny Kenya kuonde mathoth oganda nokawo thuolo mar mondo mi opidh yien. In be iyudo thuolo mar pidho yien koso ne ok ipidho? Kane ok itimo kamano, in ng'atno moko hero alwora, odiochieng' ma kiny pod nitiere inyalo timo kamano. Bende odiochieng' ma kawuono weche motenore kod keto obwongo makare, ngima mar obwongo bende ne ohingi, ka bende kwayo jogo mandiko ji tich mondo bende ni okonyo jogo magindiko tich mondo mi gine ni ok gibedo kod dang'ni mag paro. Komachielo bende wang'iyo weche motenore kod gigo ma jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua po ni ogwe tao to nyalo yudo, to bende mo nyalo remoko yudo po ni obiyo thiche oko e apisi, kaachiel kod weche mag luo kiti kod timbegi e gwenge ma kadho nam chumbi report ma bende oboyudo e kinde ma oyudo weche manyien mag imore kaachiel kod gin kanye. Magi weche ma omiyo pek. In another 18 months, Nairobi River should be a river, not a sewage. We have put on notice the polluters of Nairobi River. Apisas mag piny owacho notelo ne jo Kenya e nyasi ma Mazingira Day e gwenge mopogore opogore kawuono. It is time to prioritize mental health in the workplace, and this reflects the pivotal role of workplaces in shaping the mental health of the population. Weg tije ojiw mondo bede opara manyime rito ngima ma jotijegi e kinde midhialo odiochieng' bedo makare e obwongo. Urumado konge bache gutieno go urubakni gimonde ugutieno emo mineno ka mon sani tinde gi mpango wakando mang'eny. Jodak ma Mombasa obago nyasi marito kido kod timbe joluo maneno ni timbego ok olal kata ne joma odak oko. Aria dek auchiel nono watudore e yor simbe ong'we yamo. Bende achiel kachiel e YouTube, Facebook achiel kod X mar Ramogi TV. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko mare en Wilson Ochuka, bed kode chakruok nyaka giko. Oganda jo Kenya ijiwo mondo med pidho yiende kaka yor konyo kedo kod lokruok machal ma kor lwasi. Jatend migawo mar alwora Aden Duale wacho ni jo Kenya osepidho yien milion 481 higani kochakore dwe mar 1 nyaka sani. Duale bende ochiwo siem ne kembe ma puko pige taka mago mochido e oro ma Nairobi. Kendo piny owacho nitiere kod chenro ma ywero kendo keto ler e aoche duto ma pacho ka. Joiso Duor chako no weche manyien. E kinde yango odiochieng' alwora kata Mazingira Day mokwongo e pachoka, jatend migawo mar alwora Aden Duale obedo ong'ala manyime mar neno ni alwora oket maler kinde duto, kendo jo Kenya opidho yiende kaka yor konyo e kedo gi lokruok chal mar kor lwasi. Duale oyango ni jo Kenya osepidho yiende milion 481 higani e bwo chenro mar sirikal mar neno ni yiende bilion 15 opidhi kachop higa mar 2032. Kila mwaka tuna jukumu kama serikali, kama nchi, kama wananchi kupanda 1.5 billion trees. Kwa mwaka huu we have grown, not even planting, we have grown 481 million trees. Bende ojiwo jo Kenya mondo opidh yiende mag olemo maginyalo uso kendo nyalo kelo negi yuto mapile ka pile. 30% of the trees, the seeds that we are going to grow ni za fruit trees, ili katika vijiji zetu watu wetu wapewe nafasi ya kupanda matunda, ili pia itusaidie kupunguza umaskini katika nchi yetu. Koloso Aboretam e kinde mano yuoro mar rango kaka chenro mar ywero aora ma Nairobi dhi nyime, jatend migawono owacho ni sirikal nigi chenro maber mar ndike tich rowere mabiro konyo e ywero aora ma Nairobi. We want to engage over 20,000 young people solely to clean Nairobi River. Duale oyango ni e thuolo mar dweche 18 mabiro, aora ma Nairobi biro bedo maler, ka bende ochiwo siem mager ne kembe masiko ka olo pi mochido e aora Nairobi. In another 18 months, Nairobi River should be a river, not a sewage. We have put on notice the polluters of Nairobi River. Industries, factories, slaughterhouses, Nairobi Water and Sewer Company,
are the water and sewer company. Those who dump, who collect garbage. Kaka yorno mar neno ni aluora obedo maler kochakore e udi kama ji odake, jatend migaono mar aluora wacho ni juma manyien obiro goyo chapa chik mabiro yango kaka ibiro bed ka ipogo taka mawuok e udi e bwo chenro mar neno ni taka opogi maber kendo aluora oriti. Bende owacho ni jochok taka e kor gwenge kama ji odake mopuodhi kod 10 kaunti ma Nairobi nyaka koro bi yangi kuonde magisebede ka giwite taka. Next week I'm going to gazette the color coding of the garbage that you are found in your houses. Every homestead must have, every facility must have different garbage bins for different waste, whether it's organic, dry, or wet. And we are going to have, NEMA has a responsibility to trace the waste, the garbage, from our homes, from our industries, to the dumping site. We are going to put to question those garbage collecting companies who are procured by Nairobi City County, and Governor Sakaja is on board. Duale ojiwo jo Kenya duto mondo nywak lwedo e keto aluora obed maler kod pidho yiende ni mar mano ema nyalo konyo e tieko midhiero mikelo kod lokruok chal mar kor lwasi. And I really want to urge all our citizens, irrespective of their status, because of climate change, to make sure that we take a deliberate effort to clean our rivers, to get involved in solid waste management, to plant as many trees as possible. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Mino jatend piny Kenya Rachel Ruto ne otelo ne chenro machiwo mich ne jopuonjre mosebedo karita aluora e mich mongere ni First Lady Mazingira Awards kata FLAM. Man kaka reporter mara Millicent Adhiambo leronwa mich makamago gin mag hingo jopuonjre mosetiyo kod riekni makende konyo kedo kod midhiero mikelo kod lokruok machal ma kor lwasi. Mino jatend piny Kenya Rachel Ruto ne otelo ber nywako jopuonjre e lwenj kedo mar rito aluora. The winners we will be awarding today are confirmation that if we give children a chance, we will get better results for our community and nation. The creative expression of learners that will be displayed today is thought-provoking and gives us fresh perspectives. Rachel ne oyango ni en kod chenro mar biro medo kwan skunde kod jopuonjre mabiro medo piem e laro mich mag First Lady Mazingira Awards FLAMA mondo wach rito aluora omed nywak ne lwedo motegno kaka owinjore. Wach mane osir gi jagoro mongirore e migao mar somo Belio Kipsang ma okoni chenro mag FLAMA Awards koro ibiro rwaki e kalenda mar somo pachoka. In this first year, the awards attracted participation from over 1,000 schools across Kenya. Going ahead, we want to exponentially grow the number of schools and learners engaged. We are very happy that you chose our young ones to be the bearers of this very important activity that you are carrying on our behalf on issues environment. I would want to assure you that this activity of Mazingira Award will be aligned to our calendar of events in the education sector, so that annually, like our children come to State House during the Drama Festival State Concert, our children will be coming to State House on Mazingira Award. Ewi mano Rachel olero ni sani nyaka koro mi pek wach kedo gi midhiero mar lokruok futo chal mar kor lwasi kaluwore ni jopuonjre ema thoro yudo hinyruok ahinya e ngimagi. Wach mane osiri kod jagoro mongirore e bad migao mar weche kar jot ker Aurelia Rono. In 2022, when Kenya faced its worst drought in 40 years, it was our children who suffered the most. As families struggled to find food and water, some schools were forced to close, and some of you had to drop out of school to help your families survive. This is why we must see climate change not just as an environmental issue, but as a crisis that directly threatens our children's present and future. This is the reason why children must be central in our climate
action. I want to call all of us, including our learners and everyone, that we embrace and implement the climate change adaptation and mitigation measures so that we achieve a cleaner, a greener, and a sustainable future. Mino jatend piny Kenya koro singo mar biro ywayo jopuonjre kaachiel kod mine mondo konye pidho yiende milion 500 kaka yorno mar siro lek ma jatend piny Kenya William Ruto mar neno ni opidh yiende bilion 15 chopi 2032 mondo omed atamalo mar Kenya bedo mamajan gi atamalo 30. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Oganda jo Kenya ne owuok oko mar hingo odiochieng' mar alwora mong'ere kaka Mazingira Day, kama kuom chenrogo mag rito alwora mane apisas mag piny owacho kod jo Kenya moko timo odiochieng' ma kawuono oting'o pidho yien kaachiel kod keto ler e bombe mopogore opogore. Jo Juma miyowa ler. Odiochieng' ni mar alwora ma bende ong'ere kaka Mazingira Day ne ohingo yore mopogore opogore e pacho kae. E gwenge mag Kaluo, apisas mag piny owacho, rwego moko mago mag piny owacho kaachiel kod oganda ne owuok oko kendo ne oting'o chenro mopogore opogore ma oting'o pidho yiende kaachiel kod yweyo bombe ka gihingo odiochieng'ni. Jatend migawono mar jotich Justin Muturi mane otelo ne chenrogo mag pidho yiende e gwego mag Maseno e kaunti ma Kisumu e odiochieng'ni mar Mazingira Day ne ojiwo oganda mondo koro oket maino e wechego mag pidho yiende ma bende achiel kuom yorego ma bende koro piny owacho koro tiyo godo e rito alwora kaachiel kod kedo kod midhiero ma ikelo kod lokruok mar kor lwasi. I'm quite impressed by the fact that the ones we are with are the students in Form 1. It means that we are inculcating the right culture in our young people, the culture of protecting and preserving and conserving our environment. Muturi mane oten ko jagoro maduong' e migawono Amos Gathecha ne ojiwo oganda jo Kenya mondo obedi okang' manyime mar rito alwora. Let us heed the call of preserving and conserving our environment. As a ministry, we are doing very well, I would say, because 37 million is not a main thing. And we are leveraging on the strength of the NYS, which has the seedlings and which has the personnel to assist us to carry out this exercise. To e county ma Migori apisas go mag piny owacho mamalo ka otelnegi kod commissioner mar county ma Migori Mutula Kisilu kaachiel kod apisas go mag piny owacho mar county ma Migori kane otelnegi kod jatend migawono mar alwora Julius Awuor Nyerere ne obedo kod chenro mar yubo ma Migori ka gihingo odiochieng'ni mar alwora. Sio lazima uwe na pesa ndio mazingira uyaweke vizuri. Kukiamka kusafisha mahali unafanyia kazi, kuhakikisha hiyo taka umetupa mahali pazuri, sio kuacha tu kwamba watu ya kaunti watakuja kutoa. Jo mago ala okrit ler gi maber. Konwa demo nyiso gi kwa tiyo no chopne ji te ni chirni mane Migori kate nyaka bed maler. Apisas bende ne otiyo kod thuolono mar puonjo oganda ber mar rito alwora. Kamishona ma Migori Mutua Kisilu ne ochiwo siem ne jogo eko makoro ketho alwora. Kupitia Mutajenzi, shirika letu la NEMA likifanya pamoja na Municipal Board wameweza kuprosecute watu na tunaona kama kuna mabadiliko ya tabia sasa. Lakini pia wananchi, maana mko pale, mkiona kitu kama hicho, tafadhali give us a shout, piga kelele. Wach makama eneo siko jatend migawono mar alwora e kaunti ma Migori Julius Awuor Nyerere mane okono oganda mondo koro sir piny owacho e keto ler kaachiel kod rito alwora. An gi skips miketo gi every area ma kisechoko tidhi kete iye kanyo to wamedo kwayo oganda wa ni kidhi neno kama skip nitie ka in gi waste kete skip mokedni no mondo ler mar area ben maber. Jo watemo kendo watudore nyaka gi jo municipal mondo wa make sure ni kuonde mwadakie ler. E kaunti ma Siaya, apisas go mag piny owacho kod oganda ne owuok oko mar pidho yiende e kinde nyasino mar hingo odiochieng' mar rito alwora ma ong'ere kaka Mazingira Day. Apisas go mag piny owacho ka otelnegi kod kamishna ma Siaya Norbert Komora ne owach ni kwan mag bunge kata yiende pod nitie piny e kaunti ma Siaya. It is slightly even less than 1%, which we are supposed to observe.
And it is very simple. The population of around 1.2 million within Siaya County, kila mmoja wetu anatakikana apande tu miti 10 tu. Kitu tungependa kuhimiza wananchi, it is their responsibility to conserve and protect the environment. Komora ni owacho ni kaunti ma Siaya geto pidho yiende maro milion 140 ka oromo higa mar 2032. George Juma, Ramogi TV. Piny Kenya kawuono oriwore gi piny mangima hingo odiochieng' bero ngima mar obwongo kedo gi dang'ni mag paro. Migawo mar thieth kotenore kod jatend migawo Deborah Baraza yango ni gichako chenro mar kedo gi dang'ni mag paro e kuonde tich. E nyasi manobagi e kaunti ma Nairobi ka giwacho ni weg tije mondo orit ngima jogo ma gindiko kaluwore kod thor wach ma kawuono mane en bero ngima makare mar obwongo e kuonde tich ma pacho ka. Cleophas Oluoch nigi ler. Piny Kenya oriwore gi piny mangima e dhalo odiochieng' dang'ni mar paro. Thor wach odiochieng' ma kawuono en bero ngima makare mar obwongo e kuonde tich ma pacho ka. E nyasi mane oyuore gi jatend migawo mar thieth Deborah Baraza e osuptal man Mathare, kaunti ma Nairobi. The theme for this year, it is time to prioritize mental health in the workplace. And this reflects the pivotal role of workplaces in shaping the mental health of the population as a public health and development concern. Migawo mar thieth oyango ni kuonde tich onego los lwasi makare mag tich ne jotijegi mondo duok piny dang'ni mar paro e apise ma pacho ka. The Task Force on Mental Health 2020 in Kenya underscored the critical role of workforce factors in contributing to mental health challenges among the Kenyan population. This highlights the urgent need for workplace to prioritize mental health, in the workplace and create supportive environment for their employees. Oganda jo Kenya kod jotije mopogore opogore mane ochopo e nyasino ne onyiso sigandgi malit kendo makelo geno kotenore kod kedo gi dang'ni mar paro. Moko kuomgi ne oseparo kata kawo ngimagi giwegi. As someone who always used to see darkness and thought that taking my own life was the only way out, I'm so proud to stand before you today, encouraging you to consider owning your mental illness instead of it owning you. I could get relapse, and when this happened, I would be laid off on grounds of mental illness. This made me devastated, isolated, and made me hopeless. Oftentimes, I would develop suicidal ideations, which I struggled to control. Jatend migawo mar thieth olero ni tuo mar dang'ni mar paro kelo lal e uchumi ma pacho kae, kendo okawo thuolono mar nyiso pek monego mi tuono. It equally affects the socio-economic growth in Kenya, with a loss of almost 0.6% of GDP, as was seen in 2020. Migawo mar thieth oyango kawuono bende chenro mabiro tayo kaka irito ngima maber mar obwongo mag jotije ma pacho kae e kuondegi mag tich. The Ministry of Health has developed the country's first national guidelines on workplace mental wellness. And these guidelines emphasize a collaborative approach to creating a health work environment with clear roles of all stakeholders. E giko mar chenro kawuono, jatend migawo mar thieth Deborah Baraza onyiso weg tije mondo orit ngima makare mag jogo magindiko. Let us commit to breaking down barriers, fostering empathy, and building a society that values and supports the mental well-being of all. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Ato engineer Mathurka Mikaidor Kasudur koro kwa Uganda jo Kenya mondo bendikore e chenro mar okumba mar thieth mar SHIF. Mikaidor olero ni chenro biro konyo Uganda buora e yudo thieth yo manimba kendo mayot mopogore kaka ne en e kinde machien NHIF. Kata engineer wacho mag simano timo limbe kadak ma Kibra e ka thieth ma Kianda level 4 kama bende ne yudo thuolo ma pidho yien. Oduoro ngiso geno ni ka thieth ma Kibra biro konyo Uganda kendo geng'o tuoche kuom jopiny. When I spoke to the staff, I found that they have not yet incorporated SHE and SHA, and the in charge told me that they're in the process of doing that. They'll do next week. And I think it is important because social insurance is what is going to help all of us
to support our patients and our hospitals. It is only when we contribute to share and share is when now we can carry together the people who are not able to pay. But nonetheless, the government has said that anybody who cannot pay, the government is going to pay for them. Onyalo konyo mine ma Kibera gi menye mawuok oko mar Kibera. Nikech kober to ji duto te biro kae. To un bende ubo yudo a little bit of income ka ji obiro. Koro ber mondo wakonye, sirikal bende dhi konyo. Tend ka tiegruok mag kuonde tiegruok thieth mag piny owacho pacho ka KMTC opwoyo piny owacho kuom sir motegno neno ni chenrogi oringo makare kendo golo rang'iny mowinjore mag jopuonjre. Magi owacho kod jakom KMTC Josea Cheriot e kinde mag nyasi machiwo mich ne jotije mowuok e bede kuonde tiegruokno e pacho ka manotimore Kisumu. Cheriot omedo ni mijing'o ma piny owacho osekete gero kendo siro kuonde tiegruok go osekonyo ahinya e ting'o malo rang'iny mag jopuonjre ma igolo gi e sani gino makoro ting'o malo tiegruok mag thieth e pacho ka ipimo kod pinje mamoko. Opwoyo piny owacho kuom okenge mowinjore momiyo gibedo kod jotich kaachiel kod gedo makare kuonde tiegruok go gino moketo lwasi mowinjore ne jopuonjre. What you do. Enter, coach, all staff. The categories that we are looking at are innovation. We are looking at best academic performance for various courses in Kenya Medical Training College. We are looking at the best campus, the best leadership in campuses, and overall leadership at Kenya Medical Training College. Now, awards that we are having now is on innovation and research. So the issue of making sure that this finds its place in strategic plan is because KMTC has an expanded mandate that now includes research and consultancy services. The third issue in our strategic plan is the issue of digital transformation. We recognize that as we grow, we may not be able to have all the physical resources to run many campuses at once. So we leverage on digital transformation to enable our students access information digitally. Nyasi mar yango odiochieng' mar kido to kod timbe mag dhudi mopogore opogore ne obagi Mombasa. Kamonagi kata joluo mago manie bombe mopogore opogore pacho ka ne ojiw mondo mi opuonj nyithindgi chike, kido to kod timbe joluo. Ma en kaluwore kod luoro ni kido kod timbe mag joluo mane itimo e kinde machon kidek lal kaluwore gi lony manyasani to kod wach kendruok e kind dhoudi mopogore opogore. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Oganda mawuok e dhoudi mopogore Mombasa ne oyuoro e nyasi mar yango kido kod timbe mag kabinde mopogore, nyasi mane otime kar nyisruok ma Mkomani Mombasa. Ne atimo limbe e od joluo mane ayudo ka chenro mar muono kod tedo dhi nyime. Wan go bambla gir kado, to wan go mena, to wan gi mumi, to wan ga pop, to wan ga lot bo. Magi chiemo ma wan go, to nyuka be wa madho. Magi chiemo mani joluo chamo chon. Kae ne bende oyangore ni moko kuom jonyuol emosemiyo nyithindgi kia kitgi kod timbegi. Ma nyithindo be koneno kata kwari wuoyo no gilo. To mokwongo ting'o ume, kang'ise ni kata diting'o umi, ma e plasta marwa machon. Kendi rito mana dhiang', kose chiemo ma wuon go setere kwath makoro dhiang' obiro mopielo wuoyo. Owuoyo ne plasta mari. Joluo wito mila gi nyaka kuom nyithindgi nyaka taonde ga Mombasa ka nyaka Nairobi nyaka Nakuru. Nyithindgi ok wacho go dhogi mokwongo. Iyudo ka ng'ato okia Kiswahili to nyathi to kazo go Kiswahili kweli ma nyathi wacho Kiswahili nyaka piny to en owuon okia Kiswahili. Nyathini koro kia nyathini mokwongo Kiswahili wacho kode broken Kiswahili. Luor kitamo nyithindwa gi. Chike mane wan go chon tinde onge. Mak mana ka wapuonjo gi ka eka giparo ni onego tim kama. Ni koro kata ka koro enang Mombasa ka nyathi osiko mana gi bui nyathi osiko mana gi mutandio. Paro mar dwaro iko onagi Mombasa kaluwore gi onge mar nyalo mar tero ringre kaluo ne bende onyuolo weche mopogore. Ma en bang' wachore ni riwruoge mopogore sani oloko liel kaka ohala. Kano ng'ato tho e pi ni ike e dho nam nok tere dala. Ni ike ma e dho nam. Kane ji odhi e lweny bende ne timo mana kamano. Iki kono kuodi kata tong' maniting'o kano weni moko kaw imetero dala ni iki kono. Koro mobiro masane jaka ji ter dala ni
Anasetimo nonro en sunga. Koiki ka to nyiso ni koda nyathini bende somo gimotimore. En bende kobro tho tike ka. To sama oik mewuon ka to ik en bende oike ka to nyakware be chieng' moro iko ka tiende ni Jaluo olal nikech generation makoro biro koro en ong'e ng'ama noja Mombasa. Ng'ato tho ka inyalo sol ka, jodala be nyalo solo. Pesa no nyalo dhi rumo haraka kabisa matere dala maike. To gima rach ni kisetere dala koro ka kamati moro wuok. Matichgi en mana neno ni mwandu me dala ni orumo. Tie dholuo moro ni kama ng'ato thoe irok dumie. Sani to nyaka gwen me dala ni idwa cham te. To wan wamiyo to priority mathono kanye ma pes wuoke madongo dongo ma kata ka ng'ato nyawo ng'ato tuo oyware bo ter siayo kothiedhe otero mabe kothiedhe to koso eri awro siling 18,000 kanye ndike gina mara indik na ira wani WhatsApp group imanyi nyinga kanyo kendo penjo ogocho ndo bene gisomo nyinga eliendo ne gisomo nyinga dwa ng'eyo to education goer ng'ato sim nyathino kadho dhi e skul obocha no kwani an mana miyo chegno ich lakini ko winjo no tho achunge sanduku udogola achunge sanduku achunge diel achunge rombo nonsense. Oik jika corona onge ng'ama no ywak dala kocha kata corona bende nikelo ji kata mana tuo moro ma tuche madongo mosetimore ji ni makata wadgi mo Nairobi ok nene onge chira mano bet. Jodongo go ne ojiwo jonyuol mondo mi obedie ong'ala manyime mar puonjo nyithindgi kitgi kod timbegi mar neno ni gund luo ok lal kapango. Vijende mamadho kong'e ba gotieno nyaka saa 8 nyaka saa 9 nyaka saa 10 yaye nyaka saa 10. Uru madho kong'e bache gotieno goe uru bakni gi monde uru gotieno. Emo mi ineno ka mon sani kinde gi mpango wakando mang'eny. Dichuogni kobiro ka enomer omogo kochamo to kiny bende dwa ndanda throughout. Ya 30 years, ya 35, ya 40 years enago go mbaka sani gi jaode. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Ya, kwa Ramogi kamano kuom medo kete Ramogi TV nitie jogo maneno achiel kachiel. Awuoro kido mar ni Joja Aoko okelno report ma ng'ato wacho ni ikero nyithindo gi wacho Kiswahili. Inti wuon tikia Kiswahili. Lakini nyithindo tiketo wacho Kiswahili. Ilalo kido mar dholuo miyo wadhi nyime kod rito kendo bero kido to kod timbe mag oganda luo ka puonjo nyithindo dholuo makare kaachiel kod kido mantiere kinde ma okalo. Erokamano nitie jok maneno achiel kachiel ma bende ng'isa ni ginena japuonj maduong' mar skul primar mar Muirendia JSS mantiere Sindo wacho ni en Erastus wacho ni mane skul kuma ilose netball kendo jitugo makare. Kamano japuonj maduong' Erastus kuom kete Ramogi TV wacho ni mor gaikel ni weche manyien e chenro mar Ramogi TV gin ji mathoth karo ntiere kaindi ma bende luongore ni Victor Odhiambo director kaintiere gwenge mag Busia wacho ni Chieng' Emmanuel anto mit ka weche mag Gachagua pod dhi nyime onge wacho ni weche motenore kod golo gik machendo e ot mago fumigation e gik motimo makare. Erokamano Victor Odhiambo kuom chenro machal kamano ka intiere Quiver mane gwenge mag Busia. Erokamano kuom kete Ramogi TV gin ji mathoth moro to gi kaendi mabende na achiel kachiel Ruth F bende wacho ni Chieng' Emmanuel bende ni makare. Erokamano kuom kete Ramogi TV to kod chenro orito gin kanya gi Walter Nyambaga. Kik idhi mabor nyakwara mga juang pod wantiere kod mathoth moikoni chenro mar Oimore. Runway iko so clear. Mapilots wanaendelea kuhit high multipliers na kujiomosha na shabiki ya Aviator. Victoria Mwangi, I'm a home baker from Buruburu. I played the Aviator and I hit the highest multiplier. So I've tasted the win on Shabiki and I'm definitely going to play some more because now I'm aiming for the millions. Jiomosha na shabiki ya Aviator. Hit the highest
multiplier. Shinda 50k kila siku na 350k kila wiki. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro mora mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore sa 12 okinyi. Mana Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore sa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Imefika na najua unapanga kufanya shopping. Acha nikuibie siri sasa. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Mpenzi package na inatoka Quickmart. 500 ml na Rumoru milk 104 down to 88 shillings. Quick Choice sugar 2 kgs 259 down to 239. Golden Fry cooking oil 3 liters 1050 down to 799. Soko maize meal flour 2 kgs mbili 268 down to 238. Ajab home baking flour 2 kgs 172 down to 159. Salt 1 kg 42 down to 39. Sunrise basmati rice 2 kgs 767 down to 636. Baraka chai 500 grams 245 down to 175. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 2,416 shillings, meaning utasave 541 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message. This means that you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your product. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka stock bado iko na enjoy discount yako. Citizen Duka, home of discount. Koro magiro kamano kumedo kete Ramogi TV. Wadhi nyime pen chike mapacho ka mariga maga nero koda par ne omiyo apisas madito mag piny owacho kaka jatend piny, jalup jatend piny kod ogaye ma jotend migepe mich mar mit mar mor kich bang' dhi e rutaya. Kata kamano jalup jatend piny Rigathi Gachagua nyalo rembilo olemo makamago ponono ni od bura mar Senate othiche oko juma manyien. Jafamo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa ber kod chudo ma imiyo jalup jatend piny modhi e rutaya. Tich maduong' ma ochomo jalup jatend piny Rigathi Gachagua en sero senators 23 mar mondo obi ores chieng' tich ang'wen juma manyien kuom goyo ombulu mar kwedo paro mar gole e APC. Poni senators 45 ogoyo ombulu mar siro paro mar gole e apis okoyangore ka Gachagua biro dhi nyime kod yudo ber kod chudo mag aheri ma imiyo jalup jatend piny ma odhi e rutaya. Kaponi ogole e tich moko resign to mano en ogole office. Koro benefits ma nyalo yudo ka ma ng'at mano tiyo botieko tich e yo makare inyalo mae nikech en ok wach no retire, en wacho no ogole office. Kata kani chik ok olero ahinya, chik ok ogolo maber ni ng'amo bedo impeached, ng'amo gol gi chik ok onego bed ni yudo benefits mage. Kalure kod chik matayo chudo mag aheri ne apisas madito mag sirikal, jalup jatend piny ma odhi e rutaya onego yud chudo mar aheri mar dwe ka dwe maromo 80% mar osara mare mogik.
Jalup jatend piny ma odhi e rutaya bende imiyo chudo mar omenda ma kore lach mar goyone oriti maromo osara mare mar higa achiel kuom thuolo mane obet e apis. Kopogore gi mano, jalup jatend piny ma odhi e rutaya yudo chudo mar omenda mar rito geche mage marom kod 15% mar jalup jatend piny matiyo. Okil Kamalo Kawilis Otieno yango ni Gachagua nyalo yudo ber makamago poni obiro gwe tao thuolo machuok motelo ne senators goyo ombulu ewi paro mar thiche oko. To kapo nowacho no gwe tao kende nowuon, to mano en ni owe bete apis nikech no gwe tao. Koro wach mar gwe tao ni to nyiso ni ok ne ogoli ofis, ine mani wuok kendi. Koro benefits ma magika ma chik wacho ka mago be koro nyaka mi, nikech mano nyiso ni nisetiyo ne jopiny bani we tich. Koro kuom ndalo mane tiyo ne jopiny ka onego bed ni mi benefits magi ka ng'ama ne tiyo ne sirikal. Ber mamoko ma jalup jatend piny ma odhi e rutaya yudo gin geche 2 kido mag saloon car matiyo kod mauta mako ohingo 2,000 cc, geche manyaka wil dichiel e bwo higni 4. Ber machielo en gari achiel kido mar 4-wheel drive matiyo kod mauta mar 3,000 cc, gari manyaka wil dichiel e bwo higni 4, kaachiel kod okumba mar thieth e pacho kae kod pinje ma oko mare kod mar min ode. To ng'ato bro wacho ni chan mar chike ni kogoli ofis nikech timo koso, kendo chik no ok nyal yieni mondo iyud ber mag benefits magi. Chik wacho ni onego ni tuoni benefits magi nikech gol mano goli godo no ne en kum, to ng'amo kum ok mi sweet. Kikumi nyaka mai gimoro, nyaka iwinjere moro, koro goli kata koro benefits magi gi bende ok nyal miyi. E kidieny mar adek mar mich mag apisas madito mag sirikal ma odhi e rutaya, jalup jatend piny ma odhi e rutaya imiyo derepe 2, jating' ndai 1 kod jago kwan 1. Mopogore gi mago, bende odhi yudo jagoro 1, jotich 2 mag ot, kaachiel kod jotich 2 madongo. Mopogore gi mago, jogo osuru bende dhi miyo jotedo 2, joywecho 2 kod jotich 2 mag dala. Weche mage mag wuoth bende sirikal dhi ng'iyo kuom miye kod min ode obok mag wuoth moyiedhi mar dhi e pinje maoko kanyakla kod apis 1 gi mwandu mag apis. Osuru mag jopiny dhi neno ni geche magi adek orit e yo maber kuom keto tenge omenda maromo 15% mar osara mar jalup jatend piny matiyo. Okil Kamalo Kawilis Otieno wacho ni kata odoko ni Gachagua ni kod bura motegno mar kwedo gol mare e apisi, en kod luoro ni doho nyalo bolore tenge kendo wito oko burano ewi weche mag siasa. Aneno ni Gachagua nigi kes maber kapo nodhi e doho, to lakini ok abi keto genona e doho nikech gima timore ni ok en wach mar sheria, en wach mar siasa. To doho bende nyalo wacho ni ok gitimo gima jongere wacho ni judicial avoidance kata restraint. Mado en principle mado wacho ga ni ka gimoro en siasa ahinya ok onego bed madonje, ok en tijo kaka doho pango jo siasa onego bed ni gitiyo gin giwegi. Willis bende onyiero paro moko ni chenro mar golo Gachagua e apisi dhi mede mbi mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro, ka owacho ni Gachagua onge kod oteku mag siasa oko mar gwenge mag masawa. Aneno mano lek, mano gima ok nyalre. Dine bed ni Gachagua nigi mbi ma jomoko parono ni ene ma jo masawa winje to ene ma Gen Z winje, impeachment doko timre kata kae. De ji owuok kar rombgi kaka ji ne wuok gache. Jedi gor sani gi polise e pap kae. Igeni sami dwa golo deputy president kata president telo. Ok en wach mayot. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kawuok e mago maloro Gachagua, wadhi e mago mag Malala. Ogai maduol marango duond buche siasa e pachok ande rito yango ni barua mane duond bura mar UDA ochwalo mayango ni Hassan Omar e ruodh goro ma UDA giyudo kendo setim lokruogno kaka ne UDA okwayo. Okang' makama. Oyo ka Cleophas Malala onge lemo mora mora e duond bura mar UDA. Mana kaka jafom marwa Walter Nyambagalero, ibed ni Malala nyota ne oduono e weche mag siasa. Kalore ni en dwe mar thicho ok apisi, kendo moko kuom jok mathicho ok apisi ni e duond bura mar UDA. Cleophas Malala e giko ne to yangore ni othichi chuth e duond bura mar UDA, mane kaluwore kod barua mochwe kogno kod ogai mar duol mag gayo duond buche mag siasa pacho ka Anderito. E burano Derito lero ni giseyudo kendo giyango lokruok mar duond bura mar UDA mayando chwal tarik 7 kod tarik 8 mar dwe mar 10, 2024
malero lokruok motim e duond burano mamulo telo mage. E baruano ne oyango ni jaod bura mar Iyala Hassan Omar e jagoro maduong' mar UDA bang' winjruok mar wile kod Cleophas Malala. Tarik 2 dwe mar 8 2024 Malala ne omako bura e nyim jang'ad buche Lawrence Mugambi ka kwedo okang' mar UDA thiche oko kaka jagoro maduong' mar UDA. Malala ne dwaro ni mondo Cecil Marire kik chwo bura mora mora e duond bura mar UDA koko ni Mbarire ok en jatelo e chamano. Wapenjo jakom mar UDA bado ma Homa Bay Kennedy Obuya kopo ni okang'ni nyalo tiko Cleophas Malala mamuche mar siasa duono mapiyo kabuyo mar chak. The sub-political parties ogolo communication kaluwore gi kwayo ne gi confirm ni kaluwore gi national the next meeting manotim mar UDA mane oketo changes manogolo migosi Malala to oyiero migosi Hassan Omar. Aparo ni ma okelo thek makende nikech migosi Malala ma e gima nokelo godo tuomruok e wi johera gi jokanyono mag UDA party. Migosi Malala en kijana ma pod tin, en jatelo matin kendo machapni. En mane joluno gongero ni jarit ni jamud nyoyo gi kwel. To lebed ni Malala siro jalup jatend piny Rigathi Gachagua masani thicho ema miyo midhiero mag siasa oluore ka guogi manie dwar e thim. Party leader mar UDA gi ma Kenya Kwanza en achiel, ok gin ariyo. Waduto wayo jo kanyono mag UDA gi johera mag UDA wa subscribe to one leadership. Nitiere joma konyo e muteno migosi William Ruto, achiel kuomgi ne en former MP ma Mathira. Mano omiyo adwa nyisi gi teko mathoth ni kapo ni pingo William Ruto tija UDA kare ichalo nyathi modak dala gi to poko go dala to ba wuon gi kidi kendo nyiso wuon gi ot monego bed noninde. Ma weyo duond bura mar UDA kama nade e kod joko masiro Malala kanyakla kod Rigathi. Mano omiyo anyalo wacho gi chir gi teko mathoth ni UDA party is much in order. Sani koro ot iyweyo maler kendo koka tich dwa tiyore. Higni 4 mosekalo Cleophas Malala kinde moro ne omoro ywak e od bura mar Senate korwak abog rombe kendo ywago gima ne okoni sirikal ne sande kuom dhi ataro kod siro jok ne neno ni obalo kod sirikal e pok mar omenda mag osuru ne counties. Malala yande isayo kuom Sondo Musalia Mudavadi mondo oduombo piny duond bura mar Amani National Congress ANC mondo nywandi e Kenya Kwanza kata UDA. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jariemba apiko moro owito ngimane masira mar apaya manotimore kona Kolwenda e apaya mawuok Homa Bay kochomo Kendu Bay. Japiko no mosea nyinge ni Philemon Ogwen ma higni 35 ne owito ngimane kanyo bang' ka apiko mane oriembo ne otumore rigiri gi nyamburko ma oting'o jowuoth. Masira makoch ne otimore kinde ma nyamburko mane oting'o jowuoth 10 ne ochomo boma ma Kendu ka jariemb bodaboda ne ochomo boma ma Homa Bay. Kaluwore gi joneno mag masira no, jabodaboda ne otemo donjo apaya maduong' no ka orado mana gi nyamburko ma bende ne otuome. Giywak e medruok mag masiche mag apaya ka masira no ne otimore. Osenino no en omera maka babawa. Awinjo sime ni omera Ogweno Philemon onindo kano Homa Bay. Chuna muda Homa Bay ka tudra kod jowa mowuok Omoya mondo obwane the body kama omero ninde. Kwa chopo kanyo to wayudo ka omero nindo itoko onege. Oweya kod lit makaka nyalo timo onge. Mane wach madianga wachi wayudo ka en ng'ama osetho, which means ni otho instantly. Ogwegi ni Nissan ng'ama wayudo scene kanyo otemo leronwa ni gin geche ariyo, achiel oa from Kisumu to Homa Bay to Nissan to oa from Homa Bay to Kisumu. Alafu chalni wini edwa go U-turn. Matene ni gari mabiro cha oko ne. Gari moting'o mattress ni aduong' koro oko neno. Bump ok ketnwa mana ka jalo oseyudore kor Kibro ka wakwayo
ni mondo serikal joma otudore gi ndara ong'inwa kuonde manego ji mondo giketnwa bamba. Ka odhi e wach machielo ma pod lit en ni familia, wede kod osiepe noriwore e ik mar min jalendo ma chiel kuoma mag kambi mar All Media Services Mashirima Kapombe e gwenge ma Kikambale County ma Kilifi. Jatend chenro mag kambi mar All Media Services Linus Kaikai ndilo jotije kambi ni yorote mawuok kuom jatend kambi no Laktar SK Macharia kind jotelo mamoko. Jotije noriwore e safar mogik mar koma ma Angela Wanjala Kapombe. Noyua kaka miyo ma jang'wono kendo manohero oganda. Nyasi no ne ochopie kod josiasa moting'o gavana ma Kilifi Gideon Mung'aro, gavana Mombasa Abdulsomad Sharif Nassir e kind mamoko. Na nini? Ndio alikuwa nusu yangu. Kama tuna jambo lolote tunaongea kupanga na kujaribu kufanya, huwa yeye ndio anachukua jukumu la kutimiza hiyo mipango yote. She was an exemplary wife, mother, grandma and friend. And I said to her, even in the silence, God is with you. He has never left. He will never leave. Kwa baba yetu Daktari Kapombe, kwa Fiona, kwa Eugene, wajukuu wote, kina Kenga, kina Zion, baby Angela, sote tunawapenda, tuko nanyi. Kila mtu amemsifia. Pia sisi tumepata changamoto. Tuaenda kuwekeza kwa watu, tuwekeze utu na tusijali vitu. Risala kutoka kwa Daktari SK Macharia ambaye ni chairman wetu. Vice chairman wetu Mrs. Macharia pia ameleta risala zake. Pamoja na mkurugenzi mkuu Wachira Waruru ametoa pole zake kwa familia yako. Nyasaye oket chunye kama okwe. Wadhi e sigana. Kwa Ramogi mana ka juma wakelo ni chendo mag gin kanye. Kawuono wamenyo ni Humphrey Okelo. Mane jambete machon mar Kenya e pinje ma Amerika, Berlin, Belgium, e kind pinje mamoko. Jambete okelo ne osiep jatend piny machon, ne okelo ne osiep jatend piny machon Daniel Moi. Kata kamano ne ok odonjore e siasa kopogore kod tijene mag mbete. Walter Nyambaga miyowa sigand Humphrey Okelo. En sigana ma imiyowa kod min ode mama Margaret Okelo, mamiyowa kaka jambete Okelo ne ochako sombe. En to somo Ng'ea Primary School. Ng'ea is just a few kilometers from our village here. Kaito kutieko, okadho penjene maber kabisa. His dream was to go to Alliance High School. Toknoka we Kuro because apparently from his story, Nondiko Kuro second choice, and they were not taking second choice. Then he was the second best in his class. Kaito kodite mundo kete maseno. You maseno looked at him, wachoneni he was big. Yeah, they called it apparent age. Bankane apeo kolwar maseno. Okelo nodhi Uganda Ntare. Yeah, then from there he went to Uganda to. So seche manodak gi anko ne Kampala to nosiko komanyo school. Then we luar Ntare high school gi Luongi. They were wondering gimomiyo jo Kenya to noko kawe. To wacho no Misongo ne no wachna na my age was big. Misongo koni some aware of that. To give your qualifications waruaki. Motieko Ntare, okadho gi Omaber, Dalose Division 1. I Biro University of Nairobi to do Bachelor of Economics. So otieko in 1967. Okono wakaka ne ochako tije. Ochako tich gi sirikal. To ochako tich Ministry of Commerce and Industry.
to tere mondo odhi obed trade officer in Mombasa. Yeah, koro bedo provincial trade officer in Mombasa. Koa kanyo tuduogo Nairobi to kore mobedo industrial development officer. Tijene ber kendo jatend piny machon Daniel Arap Moi ne onene kod wang' mamuol. In the year 1973 or 74, obed appointed mondo odhi oti oko. Yeah, so that is from 74. Tudruok mare gi Daniel Arap Moi ne chalo nade? Ok apar ni nene en political strings. En notie tie wiye mane miye tije manotimo go eko. To ne en kod kitudruok makare kod Daniel Moi. To gin pinje mage mane obede kaka jambetre e weche mag ohala. Koro bedo seconded gi Ministry of Foreign Affairs. Koro bedo commercial attaché in Germany. Emobedi. Bas koro kowa Germany. Bas 77 wabiro rusa, kwai rusa. Koro wadhi Belgium. Pod under commercial attaché. Koro Belgium kae ema koro loke mobedo deputy ambassador. Wapenjo kit ting' mane en godo kaka jalup jambetre e kindeno. Koro ting' mar jalup ting'e ni sama jalup onge to en ema entie. Koro ne pod otimo matin mag trade to mag mbetre go bende otimo. Margaret miyowa kaka ne gigoyo tiklo e pinje to kod kit kaka ngimane chalo. Koro ing'e ni Belgium kae to koro was like multilateral nikech koro ne otiyo gi EEC, I mean, or respond to gik ma sirikal, between sirikal gi EEC. Pinje ma moko ne gin also accredited to Netherlands and Belgium, Luxembourg. Mago duto pinje mane koro gidhiye plus ma EEC gi eki bendo donje. To bende ne en kod midhiero mag bedo jambetre. Nyakito line ma sirikal gi gima gidwaro. Samoro iparo ni gima idwaro ni, ma idwaro loso gi jopiny ni ema ber. To samoro the sirikal ok dwar ni mondo time kamano, they want to do it another way. Okelo ne mor ni onge kod mibadhi kata chilo mane miene. Kenda paro ni nitie kinde moko manokona gani magi an kata kachamo sukuma na mesa kae to kalo behind me. Because ing'en ng'ama otiyo marach to biro rango ga toke, tipo ka ng'ato dwa lawi, tipo ka nitie gimoro mane ketho, nitie gimoro mane chamo marach. So kanyo to he was very proud. Notiyo ni sirikal maber gi chunye duto. Ere kaka ne obedo jambetre to kendo en wuoro ma nyithinde rango. Nohero nyithinde. And ne wadak maber gi kwe. Jogweng' bende nodago gi kwe. Sigana lero ni ji ne pongo dalane ka dwaro kony mopogore opogore. Nikech ne en gima konyo orphans and vulnerable. Samoro nwachoko nyithindo go mane wasechako konyo go wachoke dala ka. To wabudho. Moko be they could have overnight here. Moko be wadak go kata even after he was dead. Pod wan kod moko. Okelo ne jachiwo kendo jakony ne rowere e chenro mag somo to kod sikunde buora. Gima ne mare ok ne mare, he was sharing it with the community. Kikonyo ji in the society timo because even Nyasaye bende wacho it's good to give than to take. Bende sirikal osechoro lwete kata bang' tich makare mar jambetre Humphrey Okelo. Kawuono sama nang'iyo what to show you, ayudo barua mane giterminate godo tije ni koro kinde ne oromo. And I looked at it and I felt ni sirikal wasted the brains moko nego negi waste nikech ondikne ni compulsory retirement leave. Yeah, but koro kone ni neni ka leave ni from this time to this time you retire.
to gi tije manotimo duto nikech gimoka nyisi kane waduogo dala ka. Yeah, we served in America also. From Belgium we went to America. And a diplomat majite kata jo Africa mang'eny nohero. Mane ji wuoro ang'o momiyo pok obedo full ambassador. Margaret ne kod mor e chunye kalore kod kit kaka ne gitime limbe apise mag jombetre buora kendo bilo wacho koda ka Malkia Elizabeth. No, I was behind him. I was behind him. And then koro ene mane en ng'ano. Mane wuod nyasi mane odhi kanyo. But yeah, it feels good. There was a time also mane the king of Luxembourg uluongowa. Bwadhi dalane. Bwanindo. Ok wan kendwa, but all the diplomats mane nitie e Belgium. Ne wadhi mwanindo kuro. So magi duto feel good. Aneno ka en kod former president Daniel Arap Moi. Yeah, Maeri kane en deputy ambassador in America, US. Moi nobiro lemogi. Okay. So kaeri Moi ne miyogi life membership mar KANU. Okay. Mane pesa man kanyo. Ne nyaka bi bed jakanyo mar ruling party. Yes. To ka ne gintiere KICC. Mok KICC. Ma paro ni in Geneva or somewhere. I can't remember. Okay. But Okene Kwacho representing Kenya at an international conference. So no dhiga meetings mang'eny. To no dhiga meetings mang'eny in Geneva. Yeah, to represent Kenya on international forums manentie Geneva. Nyakora Magajwang, erokano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Jata chenro mari kuom thulni duto ne en Walter Nyambaga, wuod Kowero, thon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masani. Mikono ni kitu ya maana na ni ya muhimu sana kufanya kazi. Juu hata kufuga trosa kama hii singeweza. Lakini baada ya mwaka moja, mwaka mbili hivi, nafsi karudi nomo. Sikaanza kusense. Na mimi nikasema sasa maisha yangu imeonekana kama imefika mwisho. Sasa nifanye nani? Hakuna bibi ama mtoto ama nani nitategemea, nijiamini. Hebu nikwambie ndugu, hakuna mwanaume anaweza ni shida kufanya hii kazi ya kulima. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nyakwa Ramogi ticha bich nende chendo mar Ramogi Night Disco. Jangolo mar juma wabro wewi osogo winyo de ba. Upogore gi mano nitiere thumo upogore kasto bende DJ Kolo nyiso wadi tang'o moikonwa ticha bich niendi. Ramogi juang opogore mana matin. Wadhi chako gajawa to the world. Second round, yani second hour. Wanti gi Omondi Makangoe makelo noir luo rumba mayom. Kikubai. Ramogi Night Disco. Kete manaka. Rosemary Ogonya, Dimondi yud wenda ni kaka sikiza kodni, dimana *111 *3 # Uparie ni ya Ramogi TV en audio werdu tote. Machiegni kocha mar Harambee Stars ngin Firato oyo ka jotugo abich e list ma jotugo manowuok e pacho ka kochomo Cameroon motene tuke mag laro thuolo e AFCON tuke kindi kod Cameroon mibago odiochieng' ma kiny alap ma Sport. Harambee Stars
ne osechopo e pinyno mar Cameroon, kendo odiochieng' ma kiny gibiro tugo e kindgi kod Cameroon. Harambee Stars nitiere kod points 4 kaachiel kod Cameroon mabe nitiere kod points 4. Katugo nigi ni biro mako mach. Tielo mar ariyo biro bago wuok tich e piny Uganda lap ma Mandela Stadium. Once again. And of course, we each and every time the call-ups come, we want to be there to help the team. But unfortunately, the last 2 fixtures I couldn't make it because of an injury. But gladly now the progress is quite good, and I'm back in action. So it feels good to be back. Forward to hopefully playing a big part in the team and helping the team to get results. I feel like in these games it comes down to whether we blend with each other, and it comes down to a team, as it's a team sport, and I feel like the group is very together and it's a good environment. So how hard it will be, but I think we are on a level where I think only the details will decide. I don't believe that it will be easy for Cameroon, even if they have no missing player, nothing. So, but this time I'm happy that we have only a few players missing, because before we had, I don't know what happened, how many players was always missing. So this is one of the problems we have in our way to grow, is that I have nearly never the possibility to play with the same team. Time mag adhula e pacho kosingo mabiro loso e duol achiel motone yiero mag FKF kotelni kod jokombegi kod jotatije magi madongo gisingo goyo kogno jogo duto malap dhogi ndong ne kombe kapok gibiro gitimo yiero. We want to ensure that this country in football is led by people of high integrity and governance. So we are not going to sit back. We are going to sit down as Kenya Premier League. We will even reach out to the other football stakeholders in the NSL, in the other divisions. The purpose of this meeting, and we've said this is just a start, it was a self-sponsored meeting, and we said as Kenyan Premier League clubs, we need to speak in one voice. As KPL, maybe we have let this country down, but now we've said enough is enough. Let's come together. We can be an engine of true change. And that engine of true change can make sure the kids who are not even born can come and inherit a football infrastructure that can take this club to the next stage. Ramogi erokamano kuom kete Ramogi TV chenro mar oimore mag mesa makawo weche manyien obedo gi thuolo mar ikoni weche makawuono. Wapidh yien, wakonyo alwora, to bende wapuonj nyithindwa kido to kod timbe mag joluo. Ng'ato parna gimoro kani chon ne en wuoyo mane nigo godo plasta e udi, ni tinde ka nyithindo neno ki iting'o wuoyo tidwa loso godo ot, to gineno ka en gino ma wacho ni odok chien, kendo giting'o negi umgi. Kikwa tuon nyithindo ng'eyo kido to kod timbe magi. Erokamano meraba wuor kuom ote machal kamano. Mane mokelo e giko, nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Ubed gi otieno mokwe.